Jal mar LTN kapod adhi nyime kod weche manyien en ni MCA ma Kolwa Central Migosi George Olwal koro siro bills adek ma bende nitiere e County Assembly ma Kisumu ka bende wacho ni bills goeko koro biro siro jodak ma Kisumu. Noloso e seche ma koro jodak mag Nyalenda kaachiel koda mago eko modak Manyatta nokwedo twak e bill noero kaluwore ni gintiere koda luoro ni lopegi kaachiel koda mwandu maggi mathoth ibikaw. Kata kamano, bills adek ma bende nitiere e nyim County Assembly ma Kisumu ong'ere kaka Kisumu County Lakefront Development Corporation Bill 2021, Kisumu County Investment and Development Bill 2021 kaachiel koda bill mong'ere kaka Regularization Bill 2021. Wan kaka jo Kolwa Central ne wabiro kadho weche mag bill kendo wasewuoyo maber, ok aneno rach moro. Ang' awach mana kamano, ero uru kamano. Nyinga Marceline Anyango Nyumba. An iluonga ni Solomon Nyaidho, an jakolwa madiere ka, kendo wasesomo gigo mane county government okelonwa mondo wasir kata wakele lokruok moro ka nitiere. Mago duto te wasetimo kendo wasemedo mwanyalo medo mondo gigo mabeyo ma county o propose mondo obi otimre moloyo e weche mag lowo mondo otimre mondo lopewa ma samoro imayowa kata ma watiyogo e yo ma ok kare watigo e yo makare. Ne gikelo bende wach moro manyien mar nam ma wan go kendo e dho nam kanyo ok wasetiyogo maber kendo gima obedo proposed ni mondo wane kaka wanyalo tiyo gi nam maber mondo okelnwa yuto ok mana mar mako rech kende okelnwa yuto e yore moko mag ohala kendo okelnwa joket mwandu manyalo bende ndiko jowa matindo mondo oyud kuonde ma ginyalo Kada nawuo mokwongo e bill mar Land Regularization Development Bill, en bill ma dhi bedo gi shelf life mar 3 years, to bill no biro nikech wantiere gi chik mar National Act manobedo passed e parliament mamalo, to bill no ma en Fiscal and Land Use Act of 2019 ose mandate county government mondo o control development margi ka gitimo planning. Mano momiyo wan kaka jo Kisumu wasebiro gi plans magwa mag city to gi mag county, kendo nwadwaro ni kapo no, kapok wa wachako exercise gik mantiere e plan to gi Fiscal and Land Use Act, Planning Act, wadwaro ni wami jowa thuolo mag ma bill no bobedo for 3 years ka gitemo keto jowa manosegedo ma manok oluwo chik, imiyo gi 3 years gi bill no mondo giket gi development margi e chik mondo giluw chik makare. To kendo mar ariyo, bill ni protect land grabbing kata jogo mane ogede yo kata other places mok onego bed ni gigete ma waluongo ni unauthorized development. Koro maendi dhi protect our public spaces mondo mi even in future kik ng'ato bi ni koneno kamoro amora modong' nono kata tuk kama nyithindo tuge to ni gin en mana grabbing. Mano timore nikech thuolo ne nitiere ne chik ne onge, emomiyo iyudo ka Kisumu nogerore ma ogerore ma kama kata kidhi Manyatta tiyudo ni kuonde mane onego nyithindo tuge onge sani. Koro sani kwabo chako gini to ka ng'ama ogedo e yo ok land ne ok dhi bedo regularized mondo miwa thuolo kaka be county government ma Kisumu mondo wachak bedo ni wadwa gedo. Sani we have had instances modwa gedo to ji ogedo e yo ma koro iyudo ni yo ok oger nikech ng'ato nogedo e yo.